Tarik apar kod abich nyakoromogi mar dwe mar aboro higa mar 2026 kaka saso dwe kaka piny Kenya chopo machiegni kod yiero maduong' mar higa mar 2027 ka bende koro josiasa nitiere ng'wech mar lombo jogo ombulu mondo miyo bi odew wang'gi e yiero ma biro timore dwe mar aboro higa manyien. Kweth mopogore opogore kama oting'o DCP mano mar ODM olimbo gwenge mopogore opogore ka gitemo godhogi kata loso kod jopiny mondo mi obi oyier jogo ma gibiro chungo e yiero mabiro. Kamoro amora ma intiere machiegni e weche manyien mag ang'ich welo. Mokwongo thund weche. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati na kuogopa, sio ati na kupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi. Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki hiyo Rigathi Gachagua mowacho ni ochayo jodongo. Omiyo section ok nyago loko nikech kigole oko jok man gi pesa dhi kelo trollers e namka. Kigole oko jok man gi sum dhi nego rech wate namka. Kigole oko jok matiyo gi gik mamuoch explosives dhi Jokanye sekta mar lupo e kaunti ma Kisumu dwaro mondo ket chike mag lupo madewo nam kanyakla kod jolupo. Chiel menyo nwa iot gije duong' kata wadhi losore to wane chieng' manyaka piny ru. Mano ber maseneno makoni kare ndalo chalo makama. Kata nobedo nadwa kufo to koro kanyal kufo nikech amedo ndalo. Higni ang'wen nyaka ne ket singo maneno ni stima otude konde duto ma pacho kam. Stima rienye konde moko ma Migori ka moko to pod nie mudho. Jakoromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 3-6-0 ka kamano yudwa bende kanye mbui duto mag oganda mano Facebook kanyo, Instagram, wantiere TikTok, wantiere nyaka e mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki oseo Jatend DCP Rigathi Gachagua mowacho ni opongi achaye kendo tek mondo ohere. Kindiki mane loso e kinde mesidhe kana mosidhe kod jodongo ma Mount Kenya East omedo ni onge fuok mora mora e kom mar Jalup Jatend Piny. Otieno Job miwaler. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Mano esiem maduong' ma Jalup Jatend Piny Kenya Kithure Kindiki ogolo ne Jatend DCP Rigathi Gachagua sama ne oromo kod jotelo mopogore opogore mawuok Mount Kenya East. E alap tuke mane Mbure e kaunti ma Embu, Kindiki omedo siemo wang' Gachagua mowacho ni nigi achaye modhuro kendo ni onge kod luor ne jodongo, gino momiyo ere bedo matek. Sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world?
Wach makamano bende omiyo moko kuom jotelo ma e gwenge ma Embu owuok tung' mosuo kod Gachagua. Naposikia kwamba mheshimiwa Gachagua rafiki yetu ama rafiki yao ama rafiki yake, kwamba anasema wewe kimatusi ni soprano, na imeelezwa hapa soprano ni kusema nini, sitarudia. Anasema kimadharau. Tunataka siasa ya heshima, tunataka watu wapeane heshima, na ile mtu napea heshima, hata kama upendi deputy president ako na ofisi yake, hiyo ofisi lazima iheshimike. Kindiki mane neno kanigi ich wang' mokalo kod Gachagua omiyo Gachagua siem mondo owedhi mbele kod siasa mag Athuye kod Achaye. Pio wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one term. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community. You had your time. You misuse your time. Ewi kom mar jalup jatend piny, Kindiki oyango ni komno ok ni thuolo kendo ni kod wegi ma bende riembe e yo makare. Sijui wanatafuta sijui kiti gani. Mimi nakubaliana na wale wamesema ya kwamba the position of the deputy president is not vacant. Haiko wazi, iko na mwenyewe na imekaliwa sawa sawa. Omedo nigi sani omi jodongo mag gwenge go thuolo mondo otwagi kendo ogol wach ewi kaka oganda biro yiero jotendgi e yiero maduong' mabiro. Tupatie hawa wazee nafasi waongee na wazee wenzao kutoka sehemu nyingine ya Mlima Kenya. Mimi nina imani ya kwamba hawa wazee wataunganisha jamii ya Mlima Kenya na sisi zote. Vile sehemu hii ya Mount Kenya East imepokea viongozi kutoka Mount Kenya West, safari hii hata Mount Kenya West itapokea uongozi kutoka Mount Kenya East. Enamen mar wach mosebedo e kind jalup jatend piny masani kod mano manodhi choko e apisi Rigathi Gachagua ka item lar loch mar Masawa. Loch biro bedo korng'a. Otieno Joab, Ramogi TV. Iro kama nenya Joa pod wantiere weche mag siasa kama jaod bura manyando Jared Okelo koro yango ni orito giliyo odiochieng'no ma jatend piny William Ruto biro chamo mo mane tam mare mar ariyo kaka jatend piny ni mano biro bedo nyuol manyien mar piny Kenya. Okelo loso e gwenge ma Asere e sub county ma Ugunja kama ne en gi nyawadgi Opiyo Wandayi ma oseyo kweth mar Linda Mwananchi ni gichano lweny e county ma Homa Bay limbe margi makiny Efinya Kidi miwale. Gwenge ma Asere sub-county ma Ugunja eka chung'od bura ma Ugunja. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi kod jaod bura manyando kinjo siasa mamoko oyuoro romo moro kama Okelo opedhe ayanga ni orita hinya odiochieng' ma jatend piny William Ruto biro chamo muma kendo e tam mar ariyo wirani mano biro bedo nyuol manyien ma piny Kenya. I cannot wait for that day when President Ruto will be driving his convoy to Raila Odinga Talanta Stadium in Nairobi to carry the Bible for his second term without the votes of the disunited opposition. That is the day that will mark the rebirth of our country, and indeed our country will move to greater heights. Nyawadgi Opiyo Wandayi to makamen kod kweth ma Linda Mwananchi nigi chano lwenye county ma Homa Bay ma kaluwore gi limbe kwethno mochan kiny e gwenge Masindo kod boma ma Homa Bay. Wandayi onyisogi ni gilos duond bura margi mondo mi girade pap. Wale watu kulinda tumbo, wale watu wa kulinda uhuru na watu wake, ndio ati wanapanga kwenda kuzua fujo kule Homa Bay. Wacha niwapatie mawaidha, wacheni kuleta fujo katika hizi counties zetu, sawa sawa. Kama mko na uwezo na nguvu ya kupingana na sisi, muundeni chama, muje kwa kiwanja tuonane ana kwa ana. Nyinyi watu wa linda uhuru, nyinyi watu bure kabisa. Jotelo go bende odok ne lek ma dongruok ma imenyo godo higa 2060
ni en mar jogo manigi yie e dongruok ma piny Kenya kendo jogo ma ok dwar twak e wi chenro dongruok go obede ot. Bende gimedo ni e bwo duond bura mar ODM kod sirkan manywanda ma broad-based gibiro nywako lwedo mar yeyo chenro duto. It is a talk of the willing. For those who are unwilling to talk, we will not invite you. You can stay at home with the less ideas that you have, because the talks are only meant to propagate the well-being of the Republic of Kenya. We want to consolidate our forces under ODM and under broad-based government. And ndio sababu kama kuna nafasi ya watu ambao wanatamani viti kuongea na kujadiliana na kukubaliana, tufuate hiyo barabara. Kwa machielo e kaunti ma Migori, Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oriwore kod nyawadgi ma Migori Ochila Yako e nyasi mar alam e kanisa ma International Gospel Ministries kama Wanga ojiwe achiel mar oganda kod kwe e kinde ni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. We are praying for peace in this nation. We want to have peaceful elections as we go into the next year. We want everybody to conduct their activities in a peaceful manner and unity of the nation as well. Not to divide ourselves along tribal lines, because we are one nation, one united country. Efinya Kidi, Ramogi TV. Wadhi nyime kama jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseo sirikal mawacho ni kelo jonjore pacho kae kendo nyayo tulo. Karua medo ni sirikal osekelo kweth jore moko mabende tiyo kod obila ahinya kinde ng'anyo mar rocho ratich jopiny ka obila ng'iyogi to oling'. Oseo sirikal kawacho ni mano en yo mar kelo tulo e kinde yiero mabire pacho ka. Na ujua ushahidi ukipatikana wewe utarudi Hague. Lakini wa sasa tunakuambia wacha kutuletea wahuni kutoka Sudan. Ameleta wale watu wanaitwa RSF, wanajiita pia Janjaweed, wale wameua watu weusi. Wao wako na rangi ya Uarabu kidogo. Wanaua watu wanakaa kama sisi kule Darfur. Sasa vile umeleta wakora, tunajua una mipango ya ukora. Na tumekuona ukianza kuleta watu ambao ni sapota wako kuleta furugu. Nairobi kila wakati watu wakienda maandamano kunaletwa wahuni wakiwa na rungu. Rowere manie Bodon Buch ODM County ma Mombasa ne osiedo ayanga chenro mageto lombo rowere wetegi ndikore ka jogombolo kendo siro lwedo chenro ma itayo gi jatend duond bura no Laktar Oburu Oginga. Ere mono mane gi bago to nonoka Mombasa rowere go koni lek margi eneo ni sirikal keto e tim chenro mopogore mageto dongo gi kaka rowere. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla rowere manie duond buch ODM nyasi mar sidho ayanga riwruogi midendo ni ODM Comrades Coast Chapter. Comrades power! Comrades power! Kotelnegi kod director mar rowere mag ODM Victor Marende gikoni wang' ni gidwa loso gi duol achiel mar neno ni gin bende giyudo fungruok e sirkal. Sisi kama vijana lazima tujiulize maswali magumu. Kwanza, serikali hii inatusaidia vipi na inatupangia nini? Mnanipata? Serikali za chini na zile za juu, si ndio? Ni lazima tujipange. Na nyinyi kama comrades lazima muhakikishe ya kwamba sauti yenu isikike at the decision making table. Kwa hivyo nataka kuambia sasa tumelaunch. Kwa hivyo sasa what I need from you, nikisema kuna opportunity mjitokeleze. Ama vipi? Gikoni kaka jokanyo mag ODM gisiro jatend duond burano Oburu Oginga kalek margi maduong' gikoni en neno ni gimedo riwo wi rowere duto kanyakla e duond burano mar ODM. Party has only one party leader at the moment, and his position is our position. His choice is our choice. His decisions are our decisions. Tuhakikishe ile target ya Mombasa ya kuongeza 200,000 registered voters lazima tufikishe. Na najua ya kwamba within our comrades, kwa sababu tu pekee kuna 18,000 comrades hapo. Hiyo ni yatosha kuchagua au kuamua ni nani atakuwa rais
ni nani atakuwa gavana, ni nani atakuwa senator, nani atakuwa MCA, mbunge na menginevyo, sio? Na kitu ambacho ningependa kuomba, msitange. Mkiamua umebaki pale baba alipotuacha, lazima tubaki pale pale. Mpaka sasa kuna resolution ya bati nimesema Neko machielo giseyo moko kuom jotend duond burano kuom balo kendo chako wuodh gi yorgi ka giwegi to giramo ni gibiro dong kama mosenindo Raila Odinga ne oweyogie. Wengine kila siku wanatuuliza who told you. Wakituuliza tena waambie baba told us. But beyond baba telling us, Rais pia anajifanyia haki kwa kutenda yale ambayo aliyasema. Sikia His Excellency Rais Ruto anaona watu kule State House, anaona watu. Mimi nataka wangu waone George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nya George Aoko. Wadhi nyime kama safar ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e kaunti ma Nakuru kendo ne omonj kod jonjore gwenge ma Salgam e kinde mane gichomo e kar chung'o od bura mar Rongai. Motelo ne mano, Gachagua otwa kod johera mage gwenge mag Elbagon, Njoro kod Molo. Kama ne odhi nyime gi nyiso jatend piny William Ruto mondo we rwako jatend piny machon Uhuru Kenyatta e siasa mag 2027. Gachagua bende oseyo jogo mawacho ni ochoko siasa mag buogo jodak e hoho mar Okak kalore gi chung' margi mar siasa. Ka owacho ni hoho mar Okak ne mar jo Kenya duto. Chris Awino nigi mathoth. Kuom thuolo mar ariyo maluore, jonjore mag siasa omonjo romo mar ogai mar DCP Rigathi Gachagua e kaunti ma Nakuru. Odiochieng' ma kawuono, safar mar Gachagua ochiel kod kite e gwenge mag Salga e kinde mane gichomo e kar chung' od bura mar Rongai. Mabiro ndalo achiel kende, tok jonjore mag siasa chielo geche magi kod kite odiochieng' manyoro e chiro masoko Mjinga. Kaoloso okiny makawuono, Gachagua otudo monj makmano kod jod bura ma Nakuru Town West, Samuel Arama. Motelo ne mano, Gachagua otero rombo mar joka Wantam e kuonde chung' od bura ma Njoro, Molo kaachiel kod Elbagon. Kadongo ni Wantam, aende Wantam, Ruto Wantam. Kaoloso e kindeno, Gachagua odhi nyime kod nyiso jatend piny William Ruto mondo we jatend piny machon Uhuru Kenyatta ocham rutaya mare gi kwe. Ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ameharibu Linda Mama, ameharibu biashara, amepora Kenya, hakuna kitu amefanya. Sasa yeye anaruka, hataki tuongee hiyo maneno, anataka kuleta maneno ya Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Kasongo hako na tabia kama ya Mburukenge. Unajua Mburukenge akinyeshewa ukimbilia kwenye ziwa ili asinyeshewe. Saa hii akinyeshewa na mvua ya lawama kwa sababu ya kukosa maendeleo, anakuja anasingizia Uhuru Kenyatta. Ametuzoea. Kasongo. Ogai mar DCP ojiwo jodak ma Elbagon, Molo kod Njoro mondo bi oter dala josiasa duto motenore kod William Ruto ka oseyogi kuom dhogo oganda jo Masawa. Wasaliti wote, Tokonia, Kudago Tome, Komerara, Gati, Jonadara, Susan Keka, Liza Charude, Charata Kadhambi, Sapurano, UDA, Wirubaro, Nakasongoje. Eko machielo, Gachagua okwedo chenro mar buogo jodak mag hoho mar Okak masiro lwedo duond bura mar DCP ka olero ni ogene duto ma pacho kae ni kod ratiro mar dak e hoho mar Okak.
Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambee! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalaji wanalalamika kama nyinyi. Hakuna kitu Kasongo amewafanyia. Ukienda hospitali manake SHA haifanyi. Hauulizi wewe ni kabila gani. Kama wewe ni Mkalenjin, SHA haifanyi. Wewe ni Mkikuyu, SHA haifanyi. Wewe ni Mkisia, majamii yoyote hapa Kenya, SHA haifanyi kwa kila Mkenya. Harambee! Aende asiende. Aende asiende. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Njoro, kila jamii tuweke amani, tuishi kama ndugu na dada, tusikubali watu watuchochee. Chris Owino, Ramogi TV. Irokamana nya Chris wadhi nyime kama serikali ojiwo josiasa mondo nyakwe kendo rit kwe campaigns mekgi e sama piny Kenya ikore ne yiero maiga manyien. Migawo mar arita e pacho ka oketo singo ni serikali dhi neno ni yiero tae yor kwe kendo jopiny biro yiero jotendgi maonge ng'ama soko wang'gi. Koloso nyasi mar somo Kajiado Central, jagore migawo mar arita Raymond Omolo ojiwo jende mondo nyakwe kendo kigiyie josiasa ti kodgi e timo maundu. Kamano bende ojiwo jopiny mondo nyuaka twak e wach dongruok mar piny Kenya kokalo lek mar higa mar 2060 ka gichiwo yore ma inyal ber godo sectors mopogore. Ne otene romono gi jotelo mopogore. And for those of us who are in the Ministry of Interior responsible for matters security, we are getting into an electoral cycle. We would want to encourage and advise all political players and leaders. Let's respect ourselves and let's respect Kenyans. Let's conduct ourselves in a manner that takes this country forward. We will have our elections, they will be peaceful, and Kenyans will decide who their leaders are without any coercion, without any intimidation. Nyakromo gi thulono en saa 1:20 wakaw yo mokwongo chenro en marang'ich welo kikidhi mabor pod odogi weche mamoko. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ono bro timo kama ogochne MLA mondo onyise ni eno bikae to seche mobo biro eno bo wuok kae gi Rakesh to nying mar Rakesh no koro bro wuok e ngima wa chuth. An ang'eyo maber ni ni bro mona donjo e odni nikech kaka wabiro ni wanonge search warrant donge mane momiyo kawuono ni abiro kamoro achiel gi commissioner. Bende ng'ato nyalo pimona kaka gimoro amora timre ka? Winje ne jatelo nitie wach achiel mwang'e ka en ni pari machiegni eno dhi nyuolo ne Rakesh nyathi. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa chiel to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane uketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara. Sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka.
Chieng' Jumapil, Ratil, Liet ya Koramogi. kod Wuok Tich kaka wanene. Dibeni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Machiegni kendo Koramogi jopuonj omisie mager mondo giwe tiyo marach kod mbui mag oganda ka kamano tibiro kawnegi okang' mager mar chik. Men kaluwore kod ote ma or ne ute fwambo kod duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission madwaro mondo jopuonj owe keto ote mbui machayo tije bedo japuonj e yo moro amora kendo thegre kod timbe manyalo nyaya kwede sand e kind mamoko. Sani kwan jopuonj osemedore mbui mag oganda ka gin bende mana ka jo-Kenya mamoko gitiyo kod mbui e kuoro ote mopogore opogore. Kata kamano nenore ni moko kuom ote ma kamano obedo ataro kod dwaro mar tend jopuonje pacho ka. E ote manondik ne Regional Directors, County Directors kod jopuonj duto kod duol mar TSC lero ni kata obedo ni chik ma pacho ka chiwo thuolo ne oganda ratiro mar loso e bwo chikare mar 33, ratiro ma kamano koyiene ng'ato mondo ti godo e loso marach, dhao kata wacho weche manyalo nyaya kwede ne jomoko. Kalore kod TSC mana ka jotij sirikal mamoko, jopuonj bende nyaka lu chike kara mar 6 kod chik mar 7 e wi telo makare madwaro mondo jotij sirikal obed kod telo maber. Gita tijegi kalore kod dwaro mar tij bedo japuonj kendo giket jopiny obed gi geno kod tich magitimo. Kamano bende jopuonj dwaro ni mana kaka giluwo chike matayo tijegi e seche ma gin e tich e kaka bende onego gidagi bende kata mbui mag oganda. Jopuonj koro sie mondo we loso kata keyo gik machayo tij puonjo kendo giwere kod timbe manyalo nyayo sando jomoko e mbui, keyo weche maricho kata gigo ma ok lu chike matayo tiyo kod mbui e pacho ka. Japuonj moro amora moyud ka ketho chikni ibiro kawne okang' mager kaluwore kod dwaro mar TSC Act, chike matayo tije jopuonj kod chike mamoko marito tije bedo japuonj. E obokeno mochwe kogno kod jata tije ka TSC Evelyn Mitei, duol no wacho ni en kod ting' maneno ni jopuonj tiyo tijgi e yo makare seche duto mag ngimagi. Ote ma kama koro nyiso ni jopuonj nyaka koro tang' kaka gitiyo kod mbui mondo kik gikal kiewo kaluwore kod chike matayo tijegi. Mano ote kanyo ne jopuonj kowuok e duol mar Teacher Service Commission ma ok mor kaka moko kuom jopuonj tiyo kod mbui mag oganda. Kamano Koramogi wadhi mbele kama kata bed ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori mane onge kod sitima higni 4 mokalo sani osetudi gi stima. Jodak moko e sub county ma Uriri to pod ywak ni singo ma jatend piny mar keto negi stima pok ochopo kare. Jojo mane oloso kod jodak kendo ikonwa lipodni. Neno ni gwenge duto e kaunti ma Migori obedo kod sitima en achiel kuom singo ma jatend piny Kenya William Ruto ne omiyo oganda e kaunti ma Migori e kinde limbe mare mar Lodidek e kaunti ma Migori nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya. Dwe mar 5 mar higa 2015 e kinde limbe mare e kachubun ma Wendo, jatend piny Kenya William Ruto ne olando ne piny owacho ne geto tudo mier maromo gana 25 e kaunti ma Migori mangima kod sitima ka itiyo kod omenda maromo bilion 1.9. Penjo en ni to bende singo ni osechopo ne jodak e kaunti ma Migori to pone osechopo ere kaka sitima oseloko ngima oganda e yorego mag nweng'o kod yore mamoko. Ne wache to nawe ni ok bibiro. Wacho ni wabiro kelo ni sitima wago to be weche sitima be no kel to chieng' mane aneno gik madongo dongo gari maduong' kaloro gini chumbege tawacho to gini nyalo bedo adier
koro aneno kobedo adier ma kendo aliel kode kapod angima. Ji bende opidho gwen, kendo gwendigo yudo ler gi liet moromo, kata mana e ndalo mag koyo, kendo apaka nokoro tinde waongego. Mar stima e weche mag nweng'o, sani weche machalo kaka ice cream gini, koro mine ma e gweng' temo losogi to giterogi e town kaka Rongo, giterogi Kolenya, giterogi Dede, giusogi to giyudo pesa. Kaka an ninatimo weche mag graphics and design, to naneno ka area madake ni ntiere en catchment maduong', ayudo customers mang'eny madwaro ginene, tasebedo mana katiyo gi solar. To solar chuno ni chako tiyo kode tok saa 3 sama chieng' ni malo, kendo ka gik saa 9 tiyudo ka koro i preserve solar no niang' itiyo go gotieno. Chenro mar tudo sitima e chiro mar Nyamchodhre e kambi ma Wendo mane chaka yanga higa mokalo kod jatend migawono mar teko Piyo Wandayi ka itiyo kod omenda maromo $25.6 mane gero tudo maloyo mier 305 e kambi ma Wendo gin moko kuom chenrogo mag tudo sitima mosechopo e kaunti ma Migori. Ang'wen ma ker mar osebedo ka, waneno ka ker mar osetimo gik moko 1 2 3 madhi kare e yono mar sitima. Nitiere moseketi to nitie kuonde jok moko pok oyudo sitima. Madaher mondo mi awachi ne waziri marwa Bwana Piyo Wandayi isetiyo kendo sani nyaka ne rwaki doket mar kar sitima. Waneno ka nitie gik moko, nitie changes e sirikal mar William Samoei. Osemiyo sani wan gi lokruok e weche mag insecurity mosebedo ka, osedwoko chien kabisa. Nikech taya achiel koro aketo kaka security marita, ma kiketo ni biro oda no to neni anena kaka iwuotho kibiro. Achiel menyo aketo menyo oko, achiel menyo nwa i ot gi jaduong' kata wadhi losore to wan e chieng' ma nyaka piny ru. Mano ber maseneno makoni kare ndalo chalo makama. Kata nobedo nadwa kufo to koro kanyal kufo nikech amedo ndalo. Gwen matindo kata kwa kelo iyudo ka expensive mondo irite mokal step modware liet. Koro wagoero kamano. Posho mill ma wan go ka gin mana mag pi, to mar sitima golo mogo ma iyudo ka ber. Koro mago gik ma chuno ni wabro bedo go ka. E kinde limbe mare gwenge mopogore opogore ne wayango ni nitie gwenge mane onge kod sitima to sani oseyudo sitima moting'o gweng' Moora e wuod ma North Sakwa, ka moko bende chenro mag tudo sitima pod dhi nyime moting'o gwenge mag Kwar e wuod ma South Sakwa. Dweche 2 nyaka sitima bedie, kendo aneno ka waneno ber ahinya kaka jomodak ka nitiere ler mang'eny. Wantiere gi group miluongo ni Walombe Young Mothers, watimo tweng'o to nyo watiyo gi charende minyono gi tielo. Koro kaka stima ni obiro ka dhi konyowa mang'eny nikech koro wabro tiyo gi charende matiyo gi stima. Nyangile nwaweyo twachak wadonje sola, to sola romo wagi chulo. Wasechula nyaka ne sola donji, ena gimichulo 100 odiechieng' kodiechieng'. Koro mano waneno ka tabu maduong' malich. Koro kokelonwa ka to wabro yudo konyruok. Kwar village ka osebedo project mar josiasa kuom higni mang'eny. Koro sani gimoro achiel mane Walter Osingo ochopo. Kata kamano pod nitiere gwenge ma bende pod oganda rito sitima e kaunti ma Migori kapod gitero lemb geno. Ni pod nitiere kaka Ora village, kapod nitiere sehemu moko ma pod odong' to gin tin. Tieni 3/4 one covered, to kuonde moko 1/4 maybe pok oyuto. Koro kanye maka nitiere kaka inyalo tim wach gi mbele to gin be giyudi mondo wajivunia kaka jomodak machalre. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori jumbe machuok mokalo, jatend migawono mar teko Piyo Wandayi ne owacho ni piny owacho dhi nyime kod medo yaro dak stima magogo ka itiyo kod omenda maromo $6 billion. Nitie gwenge moko kadhi e Rongo Karwa, kidhi e gweng' mar Arundo stima pod ok ane ka nitie, kendo stima onge Arundo. To kidhi kende gwenge mamoko iyudo ka stima pok oketi. Dwe mar 3 mar higani, jatend migawono mar teko Piyo Wandayi bende ne olando ni piny owacho dhi nyime kod gero lai mar sitima manyien mawuok e dag stima ma Masabe sub-county ma Kuria West nyaka gwenge mag Mehuru, chenro ma bende koro kawo omenda maromo $150 ka oger laini mar sitima. Igeno ni koro dhi konye tieko lal mar stima mosebedo kinde ka kinde e gwenge mag Nyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Kisumo kama jokanyo e sekta mar lupo e pacho ka dwaro mondo kikru choko chenro mar loro nam kod lupo e stima bende gikwedo paro mar chik mar keto thuolo mar higni 2
Maria onegi kiluwa machik okoyiego. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, joripogo dwaro mondo ket chenro makare mag kedo gi nok mag rech e nambe kaka yorito yuto margi. Kane giloso e boma ma Kisumu, jokanyo e sekta mar lupo e alwora mar Nam Lolwe wacho ni paro mar chik namba 41 mong'ere kaka Fisheries Management and Development Bill ma 2023 mar rito nembe biro mana keto chenro mag lupo e lwasi mar kethruok ka ogole oko. Ni section 41 ene section morito nam mara ataro kama time gimiluongo ni capture fisheries lupo wa makawaida. Omiyo section ni ok nyago loko nikech kigole oko jok man gi pesa dhi kelo trawlers e nam ka. Kigole oko jok man gi sum dhi nego rech wate nam ka. Kigole oko jok matiyo gi gik mamuoch explosives dhi tieko rech e nam ka. Kigole oko jo bisen jo abungulu dhi tieko rech e nam ka. Kuom mano gidwaro ni pend chikno ogoye kogno kuom thuolo mar dwe achiel mondo jolupo one kaka ginyalo chungo weche mag luwo ma ok opuodhi kaka yor keto chenro makare mar rito nembe. Sections wacho ni kumonego beni rech nyuole onego wawuoge uroko. Section ni wacho ni jok matiyo kod monofilament net mok tow en olupo nyaka chieng Yesu duogi bende ni e iye ka. Parliament no nyiso ni section ni wawe mondo koro ji otim maundu machalo kamane nam mar higni 2. Magi ma ok wanyal yie. Wanyalo mana wacho ni nikech nuse yalo kaka jotendwa wayiere ni transino no watime mana dwe achiel kende kaeto wach no rumo nyaka wakony nam mondo nam obed gima nyalo miyo wayuto. Bende gidwaro mondo duoki chenro mar loro nam kinde ka kinde kaka yor neno ni omirech kinde mar nyuolore kendo rito kuonde butno mag rech ka giwacho ni mano biro konyo e kedo gi nok mar rech e Nam Lolwe. Loro nam ok en gima nego jonam, en gima konyo jonam nikech loro nam waloro mana samo nyiswa ni rech moro dhi rumo eka walore mondo wa manage. To wan kaka jonambe gini wasebedo kwa timo. Jok maluwo meno ng'eyo ga maber ahinya, ndalo mudho walupo. Ka dwe wuok oko ok wadhi. Mano ji ong'eyo. Watiyo gi our own traditional system. Omiyo wayiere kaendi ni loro nam nyaka bedi. E mano gitielo ni Nam Lolwe ndiko ganda mathoth e kor gwenge ma pacho ka koro gidwaro mondo medo chike marito ngima rech kod nam ka bende gidwaro ni pend chik makamano bi pedhi e nyim Senate mar od bura mamalo. To ka kuonde mabeyo to wayiego, to ka kuonde maricho madhi hinyo to watamore nikech wan kaka jonam tichwa maduong' ni warito jolupo mang'eny. Sama warito jolupo mang'eny ka chiemo nitiere ka tich yot. Atamalo mang'eny uneno ka lwenje nitiere die nam kendo ji gore kendo ji tho. Ji tho nikech rech onge to koro ng'ato ka ng'ato laro mondo en bende oyudie mare. Gik ma wageng'e gigi en ni mondo rech obed mang'eny mondo wach thoge mang'eny wageng'. Omiyo wanyiso wajumbe wane mu represent wa parliament. Wane mwa konyore namni. Koro wanyisou honorable members magi ma ok wanyal yie. Giyango ni ma itimore kaluore kod kwan rech mosedok piny e Nam Lolwe kowuok e metric tons 86,394 e 2022 nyaka metric tons 70,000 e 2025 ka gitudo ma gi medruok kiluwa ma ok opuodhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Hilo kama nanya Millicent wakauyo machiano ka ote omoloka nyise wandai ni okelno estima Kabondo Village mayudore Sega e Siaya County ma en meka kawuok Siaya County. Hilo kama nukum ote makamano Masamo Simba Jauyoma Ramogi TV rieny maler kendo e yo makare. Neno kanyo ote machielo en mar Simfroza Adieri makende ni County wa Migori odong' mudho nyaka chuny town stima okti an Gonza Ojanja Jamigori. Jumabiro rango no wachno makmana owacho nitiere gwenge ma pod onge stima kata bedo nitiere gwenge ma oseyudo teko mar stima. Okinda ni maler ka nitiere Gor Mahia State House Nairobi nyis joko kalo ni kiny warad Nyayo Gor Mahia vs Migori Youth kata wan jogor wantie broad based government kama ne babo wewae mano Green Army kanyo Jaro Soja wacho kama nyakora mogi wakao yoyo machuok kikidhi mabor wadugo gi weche mamoko. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow.
Rangichi welo duang no winjore ka Nyasaye luongo. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Kinde mag ngima Yesu ni biro na. Mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari D star 811 star 500 hash. Biane kai, ini jam miriambo kai. Anabiro wacha dire margi mora mitimo. Machiegni pau tuke tokre mdonjo tuke mag piny mangima higa mar 2027. Riwruok matayo tuke agoko KRU oyango okenge mag gero tim manyien mar jotugo abich kod gi kocha The Simbas ka gitiyo kod jotugo ma hikgi ok ohingo 20 manoloyo kombe mar Bats Uganda e chak jumani. Jatend KRU Thomas Odundo wacho ni ageta margi neno ni tim no oikore kendo chope rang'eny mar ng'ado otiko mar piem e tuke mag piny mangima e higa mar 2032. Tim no chano tugo tuke mag osiep mathoth mar chopo lek makama. Led by the fact that we didn't qualify for the World Cup, it means we don't have any fixed official assignments from World Rugby for this coming year. So we're looking towards other nations who sit like us and who need games, and that's going to be the start for us. So basically all that falls under the director of rugby and the CEO who advise the board, where I sit on and ensure that whatever the advice that we get, we practice that. Because at the end of the day, I personally will be very happy to have these boys play in the World Cup. The Simbas are taking us to our consumers, and we are also meaningfully appearing within the audiences that our consumers would want as a grooming partner. But I think the energy and strength of this brand and the team, because really we are investing in young talent, and that's something that we purposefully believe in, and that's why we have renewed this partnership. Nyakoromo gi thuolo ni adani mondo mi alore gi kanya neno ka mwalimu Woodflow wacho ni ramo gi lera ahinya Nairobi kae mosna David Odero kod Owiso Awino ka gin pala kogutero kamano aneno kanyo ka bende Lil Wilson wacho neno ramo gi kanyo yo makare. Odhiambo Collins wacho ni winjo makare ka entiere piny mar Mauritius. Pinto wacho ni winjo maber ka entiere Mandera. Jacob Cosmas wacho ni maler ka Nairobi Kangundo Road. Moso babawa ka entiere Sega stage kanyo ero kama ano ahinya neno ka Nyarochieng bende neno weche manyien nyakoramo gi Isaac Okech bende wantiere go kanyo kachiel kod Bikeri Dennis wanore kende weche manyien mago imore kachiel kod chenro mar nyadhiwa ero kama nyakombe de kod we chenro mar ang'ich welo nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka.